mag Budalangi. Jogo mane midhiero modak e kembe mag Jot Budalangi kwamondo bed kod horruok kendo rito matin kapok gidok e miechgi kata bedo ni koth osedok piny. Oganda go nyis ni nyalo yudo midhiero kaluwore kod lowo masienyore. Jalup Commissioner Malugale Chelangat Velanin wacho ni pi pod opong'o lowo ka bende ute mathoth gin mago makoro ochung' motegno. Familia mok tin 7,000 e gwengegi ma Budalangi gin mago maneno midhiero kaluwore kod koth mapek mane chwe kaachiel kod pi ohula. Kata obedo ni koth osedok piny, jogo maneno midhiero gin ma bende koro pod odong' e kambi ka gigeto kendo gigeno kony kowuok kuom jogo mopogore opogore. Ji ma kama gin mago bende koro chokore kambi ni Mama Koma mantiere ward ma Bunyala Central ka giyudo kony mar chiemo. Jalup Commissioner Malugale Chelangat Velanin wacho ni kony mathoth pod dwarore mondo mi ochop kare dwaro mar kweth gi mabende ochokore kama ndo midhiero ka dwaro jogo maneno midhiero mondo mi obed kod horruok kata bedo ni pi mag nam lolwe gin mago mosechako dok piny omiyo gi siem makende mondo mi gibed mabor kod dwaro mar dok pacho e kindeni. Kwa sasa maji bado yapo. Tunawahimiza wananchi kwamba wasikuwe na haraka ya kurudi kwa makwao, waangalie usalama wao kwanza, kwa sababu pale pia si salama vile, kwa sababu tunajua maji yanapoisha hayaishi na ikauke kwa siku moja. Na pia wanaporudi wahakikishe kwamba manyumba zao ziko sheki. Unajua sasa watu wanaweza fikiria ya kwamba vile sasa mvua inyeshi eti maji ya Budalangi imeenda. Hapana, Budalangi bado iko kwa maji kwa sababu yale maji yalitoka Lake Victoria haijaenda. Alafu wakati mvua bado inanyesha kule juu, River Yala bado inaleta maji kupitia kwa Yala Swamp. Kwa hivyo bado tuko na shida kubwa ambayo inahitaji msaada. Jochiw kony malimo kembegi gima bende koro geto konyo familia mok tin ne 700. Prudential in partnership with the Kenya Red Cross tumekuja tukaweza kupeana usaidizi because the people needed help. The floods going on all over the country, we had to come in. So as from today here we are targeting like 368, but total today we are going to do around 700 homes. Hakuna kampi imefungwa, kampi zote bado ziko na watu kwa sababu watu maji bado yako kwa maboma na pia kwa mashule. Kwa hivyo hata ndio nilikuwa nauliza hawa hiyo chakula pia wataangalia mashule kwa sababu kuna watoto wameishi kwa mashule na lazima watakula kwa shule. Mungu ni mwema. Ametukumbuka asubuhi ya leo. Tulifamiwa na shida ya maji, lakini tumeona mkono wao wakitufikisha hapa. Wametuletea chakula, wametuletea unga, mafuta, sukari, mchele. Tunashukuru. Piny owacho mamalo kaachiel kod Kenya Red Cross gin mago makoro idwaro mondo mi ochiwie kony makende ne kweth mag jogo manodar e miechgi ahinya. To jopuonjre ma bende yudo pek e chenro mag